Matimore County ma Homa Bay. Jotendin kanisa mano mar Anglican bade manyanza onyiso yuak margi. Wach magi wacho ni jok moko koro kaulo mano mar kanisa kod mano magawacho ni githuon kata goko e gwenge mago Mbita. Koloso kod jofwambo e gwenge Mbita tok ng'iyo lal mane giyudo. Bishop maduong' mano mar Anglican bade manyanza Simon Onyango okwayo sirkal mondo miyo donjre wachni kendo miyo omi kanisa no ratiche. Omedo wacho ni mwandu mokethi kono romo $50 million. Continuous occupation of this land since 1985 and was officially issued with allotment letter in 1991. So for decades, the church has utilized this space to offer essential services, which is non-profit services, to the entire community of Mbita and our diocese, including those of other faiths, not just the Anglican Church alone. We have credible information that these fraudsters are employing deceptive tactics, including colluding with certain individuals claiming to be heirs of a late family to execute their nefarious plot. These individuals are now masquerading as private developers and have unlawfully evicted the Anglican Church from its legally allocated land, destroying church property in the process. Mano motimore kache county mano ma Homa Bay to bene moko mano timore odiochieng'no manyoro waluwo karkani jodito mag migawo mar arita kwe pacho kae omedo golo siem ne josiasa ma pacho